Machiegni kendo jopiny e gweng' ma Kakdhimu, West Karachuonyo, mano kaunti ma Homa Bay, oyudo fuong'ruok bang' gundho mar wang' aora Riwa ma osebedo ka keyo pige oko. Wang' aorano ne orakore kata nobarore kendo osebedo ka puko pi oko, ka jopiny mane osebedo ka tiyo gi pigno e yore mag pur kod pith ok osebedo ka yudo pi machiegni kodgi e tijegi. Jopiny go wacho ni alode mane gipuro gi pi mane wuok e aora Riwa ok osebedo ka dhi nyime nyaka ne aora Riwa bar wang'e kochomo kochia e kar chung' od bura mar Rangwe, kendo chenro mar dino wang'e mane obarore no biro konyogi e puro kata chenro mag pur. Achiel kuom jopiny makonyo Milton Ogaya mane okuo ting' mar gundho aorano wacho ni obiro miyo jopiny yot e puro kod pith magitimo e alworano. Uneno kani jodalawa aora Riwa ni vijende wete na nyocha puro kendo alot michamo e Karachuonyo ka te nyocha wuok e Riwa ka. Kendo gimachielo aora ni e seche makamagi e bende economic value mane wan godo thoth vijende mana kaka sewacho ne gitemo timo irrigation e farms gi. Kendo sani gidhi yudo thuolo no makende mondo giendelea gi irrigation mane gitimo e farms gi. Ne wan matek kabisa. Ne waonge kata kama wanyalo yudo alot, to pigni mane miyo wayudo alot. Nikech jopur kopuro to pi ne manyaka gona alot ka